Komachielo kapod wan Kisumu en jodak kod johera mag jachung' e kom MCA ma West Kisumu mano Ken Ouko ne ochiwo kod mor ahinya gi ilo kaluwore kod loch ma bende moluor Ken onogono noyudo e welo mar ODM ma bende koro norumo kendo noland duoko mar otieno piny orugo kawuono. Kane giloso okinyi ma kawuono e gwengego mago mag Kisumu West Kisumu, jodak osingo medo chung' kod Ken Ouko nyaka chieng' tim yiero maduong' modonjie telo. Mano bang' yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 gipuoye kaka en jatelo mosebedo koro ka winjo ywakgi kendo gigeno mar neno ni lokruok biro bedo e gwengego. Korka Ken owuon okawo thuolo mar duoko erokamano ne johera duto te ma bende nowuok oko goyo ombulu kuondego ombulu duto te e gwengego mag West Ward ka ne Ouko noyombo jogo ma bende koro nolero kodgi koriwo nyaka MCA masani Paul Okiri. Kuom tich manyu konyowa manyu miyo wayudo gima nyocha wachandore ka wamanyo. Ero uru kamano kuom tichu matek, to pod wan kod geno kaachiel gi chir maduong' nikech pod wachungo yie maduong' ka watego tarik 9 dwe mar 8 ni pod wang'eyo ni kaka nye wayudo loch pod wadok. Agoyonu erokamano jo West Kisumu Ward kuom tich matek musetimo kod kinda manyocha wan godo. Omiyo nye wachoko gigwa mwakete agulu, wating'o mwaduogo dala. Mano wagoyo erokamano maduong'. Koro gima wang'eyo, 9 mar 8 waduogo kod sigalagala moting'o Kisumu, moting'o West Kisumu duto te. Gimoro achiel mwawacho, wadwa goyo erokamano ne jolowa Kadongo, jo Upper Kadongo, jo Newa, jo South Kapuonja, jo North Kapuonja. Gino manyotimore, unyisowa ratiro ni Ken Odhiambo Ouko en jatelo moseyier. Ago erokamano kaka Ken Ouko manyocha ne ugone ombulu, nye ugone ombulu makare. Yes. Kendo koro chung', kendo koro sani endi en ng'ano madhi representu Yes. kaka jachung' mar ODM. Yes. Ma en party wa, kendo ago erokamano ne oganda wa duto. Yes. Wan gi regional balance ma wan godo dala ka. Yes. Mokwongo